Nyasaye mondo ting'u malo. Mosruok dipono osebedo Okang'o. George, waketo weche ayanga. Ji mosore pile pile. Kana donjo ka amoso mulo, amoso jogi mitiyogo ka, mano mana mosruok. Tang'eyo ni penjo mosruok kind Raila Amolo Odinga gi William Ruto. Don kamano. Mane ema penjo sani. Mane mi penjo sani. Ema jopiny bende penjo. Tich abich ne wan gi nyasi mar kuyo ma joma ne polis onego gi bunde magina. SKM Center, kwa wuok kanyo, to watieko maber, walemo, nen nyasi mar lemo ne familia ma no olalo jogi, to gi jogo manie osiptende to gi jogo manonegi. Raila Amolo Odinga noromo gi mane obedo ker mar Nigeria, Olusegun Obasanjo. Kagin ji adek, William Ruto bedo kacha, to baba Raila Amolo Odinga bedo ka, to Obasanjo bedo ka. To gi wuoyo kuom seche. Yes. Nikech tarik 2 dwe mar 4 ni neno ka William Ruto wuok oko, to wacho ni endo mondo ji otwak, ji othegre e wechegi. Nowacho, mano gima nie lela, nowacho. To kane wadhie wuoyo mane iluongo ni jokisungu ne deno ni bipartisan talks, to joka ne ok gin ready, ne ok giikore. Kano tengi team B, iluongo ni Murugara, to wan team A, kotel magi Okil Kamaloko Otienda Molo. No watemo twak to nok wawinjore nikech ne ok gibiro gi adiera. Wadwa wuok e twak to wadhi ir oganda. Wakono oganda ni joka ne ok obiro gi lwedo maler. Ne giwuondowa nikech wawacho ni gima nyaka tim jokisungu luongo ni interim measures. Wawe recruitment mar IBC mondi, wan wabiro we maandamano. Giwego polisi wegoji, wan wawe gima kama. Mondo koro watwak e ugio malongo maonge weche. Ne gitamore. Barupe mane Otiende Amolo ndiko, mondo ternegi sign, giket kogi mondo ter IBC, to mondo ter panel, chairbar panel, mane yiero jo commissioner. Ne gitamore sign. Wawuok wawenegi. Kwa dok ir ji to ji wacho ni wan ok giwinjwa. To ka ok giwinjwa to wan gi ratiro achiel kende pend chik miluongo ni maandamano. Article 37. Wadhi gi mano kuom hawi marach. Ne ginego jowa, gigo jowa, to ne wang'iyo ni kaka dhini ginego ji Kisumo, Homa Bay, Kisii, Nairobi, Mathare, Kibera, ne litnwa kabisa. Kendo litnwa kabisa, watimo mos. Emomiyo nwachako pay bill, kendo koro wadhi konyo jowa manohinyore duto te. To kata kamano, tich abich ma wantieni. Kane Raila Amolo Odinga oromo gi Obasanjo to gi Ruto, to ne giwinjore, kendo wuoyo kaka jakanyo no mar Azimio. Yes. Ma nigi chir mar wacho wechegi. Giwinjore ni waduto te Azimio gi Kenya Kwanza wanyalo loso wechegi e yo mamuol, e yo maonge koko. Mondo mi Kenya odhi mbele te. Raila Amolo Odinga dwani mondo Kenya odhi mbele. Mana kaka Ruto wacho ni mondo odhi mbele. To kane ji owinjore, to ne wacho ni kawatieko Raila Amolo Odinga otiko bura. To ne ntiere joma dhi loso statement miluongo ni joint moriwo gi te. Yes. To oboke milosi ni Wandai ne sign kacha, to Kimani Ichung'wa sign kacha. Mano majority leader gi minority leader. To wan kane wadhi gokinyi to kwa buok ka wane bura, to kelnwa barua. Barua ni to nigi 5 issues. To issues ka mana mag Kenya Kwanza, to mag Azimio onge. To wacho ni yawa, to bura mano wacho mana maler ni weche ka gin weche moruwo ji te. Ma romo mar William Ruto, jatend piny, Raila Amolo Odinga, jatend mar Azimio go Obasanjo. Giwacho ni winjo bed ni nitiere barua migolo. Giwacho ni barua ogol ma joint moriwo Kenya Kwanza te. Mheshimiwa Wandai keto koke e lo Azimio. All right. Okay. Kimani Ichung'wa keto koke e lo Kenya Kwanza. To kane Kimani Ichung'wa odio gijogi gikelo nwa barua mondo wang'i, to ayudo kaka agenda
en mana margi. Gin gidwa yawo ofis, gidwa yawo kia nang'o, gidwa keto ofis osiep omulo miluongo ni Mudavadi ni mondo koro waidhinishagi. To wawacho ni wan agenda wa nyaka chakre ne en cost of living. Number 1. Koro ne wathiro oko. Wacho ni mano ok marwa. Omulo in jatendu nonyiso wang'o bang' romo go Obasanjo gi Raila.